E weche mag ODM, duond bura mar ODM osingo mar keto maine medo tego mbii margi e kor gwenge. Kakalo kuom ni MCAs bende omi duol e chenro matayo duond burano. Magi wuok e romo mane oluongi kod MCAs kaluwore gi ng'ur mane gin go ni ODM osebedo kaweyogi oko e chenro magi mag kor gwenge. Kendo gionge gi duol kar bedo ni gin e jotelo machiegni ahinya gi jopiny e kor gwenge. Millicent Adhiambo miyowa ler. Romo makamano mar lalruok mane obagi odino e Nyakach sub-county ne oywayo jodito mag ODM, MCAs, jokanyo e kind jotelo mamoko mawuok Nyanza kod alworane. E kinde romono, MCAs noyango ni gidwaro mondo gibed gi duol e telo mar ODM kod kaka itayo chenrogi, gino mabiro konyo e tego mbii mar ODM e kor gwenge ka gikoni osebed ka iweyo gi tenge. Gimomiyo wasebedo kwadwaro bura man kaka wuono en ni wasebedo ka wafail ni activities mag chama wan kaka MCAs okriwa kata oketwa e gigegi. To waseneno ka samoro chama samoro ok dhi maber. Wabo riambo kwa wacho ni chama mar ODM samoro niche dhi maber. Sema omiyo niche wadwaro party leader marwa gi jakom gi the leadership te. Mar mondo wabed kod gi kaka MCAs. Mondo wang'is gi kama shida nitie. Mondo wasiem negi ywak mar jopiny matimore e chama. Ema omiyo ne giyie kawuono mondo warad ka mar mondo wawuo mondo waneni to chama mar ODM mane baba wena kwaseloso ni. Wanyalo chore mondo dhi malo nade. Jod bura ma Kisumu West, Rosa Boyo, to nogolo siem ni dwaro mar ratiro kod achiel mar jotelo gi jokanyo e ODM. Eyo ma ODM nyalo biro tego gombi margi e kor gwenge maonge kiawa. To sani wadwadhi e different regions kama ODM tiegi membership kata representation e county assemblies mondo warew jogwa duto mondo kama wuotho kaka ODM ji duto ofil kagima gin jokanyo ma onge ng'amodong' chien mondo grassroots obed motegno. Kawacho grassroots amino ni ground otiegre kendo ground obed motegno. Jokanyo e nyato rowere mano yoro e romono bende nojiwo ni miyo MCAs thuolo kod duol e ODM dhi miyo gi teko makare mar neno ni ODM obedo gi teko mathoth e kor gwenge. MCAs osebedo ka ywak ni weyo gi oko ka some critical issues kata critical decisions bedo made on the table. Wadwa ni MCAs obed responsible e timo grassroots mobilization mar membership mar jo ODM. Wanyis gi manifesto mek ODM, gi vision mek ODM. Mondo bed ni kong'eyo ni 2027 ODM pod otegno. En mkutano ma dhi konyo chama kendo dhi konyo tego i chama marwa mar ODM. Nikech MCAs manyo luongo party leader madwa bedo gi party leader piny, MCAs gi machiegni gi jopiny. Jodito mag ODM oyango ni giwinjo ywak mag MCAs kendo singo ni gidhi keto e tim lokruok mag yiere mar nywando MCAs e chenro duto mag ODM mondo weche tego ODM e gwenge ochop kare maonge ng'ikruok. To our MCAs, we say this. This is the beginning of consultative meetings that we will hold with MCAs across all regions in the county. We are the foundation of the party. The ODM leadership take these issues seriously. We commit ourselves to addressing them. We will immediately begin the process of reviving our party consultations to give MCAs the formal recognition they deserve. We will also ensure that our MCAs are properly involved in party programs and the grassroots structures to strengthen the party. We want to be very clear. Unity, discipline, and loyalty are not optional. They are the pillars that hold our movement together. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Odino e Nyakach, Kisumu County.